Gazet kaachiel koda ka weche matimore e mbui. Twagni kotenore kod weche mag Adani biro ni kabuok kose ni gimoro mane odiochieng' moro jatend piny biro winjo oganda jopiny. Erokamano, Cleopas. An ing'e ni wach Adani ok en gima kawo mayot. Ting'e ni kanyoro President mar Kenya William Ruto owacho ni weche mag Adani koro thich oko. Othichgi oko kaluwore gi achiel kuom koko mosebede, to gi mar ariyo, weche mosewuok e nying Adani e pinje mamoko. Ting'e ni piny man kod nonro matut ahinya e ohala duto te matimore e piny mangima en Amerka. Amerka kowuok to owacho ni wan gi achiel, ariyo, adek mwaseyudo kuom kambini. Miyo watemo ng'iye to ok wayie kode. Amerka e piny maduong' e Kenya ka, e ginene e piny ka. En e sirikal maduong'ie moloyo kendo man gi nonro matut. Ma aparo ni mano e achiel kuom gik manyomiyo President Ruto oloko pache e wach Adani. Ok apar ni oloko pache kaluwore gi court case madhi mbele. To kata mana koko mosebede kuom jopiny. Nyoro wachno nyoyudo ka nitiere mana Wilson Airport ka. Mor manyo jok matiyo e airport ni godo kanyo gino ng'adi nye en mor maduong' kabisa kiweyo gik ma koro ji wacho awacha, nikech ng'ato ing'e ni wuoyo to gima nyo chando jok matiyo e airport, matiyo ne Kenya Airports Authority, en ni koro sani idwa golgi mondo mi gidhi gitine kambi mar Muhindi. Mano nyo chando jogo kabisa. To jomoko bende machiegni retire to ng'iyo ni yawa, koro ka sani ogola e ginene, e orak manyan godo ni titera e kambi machielo, tadong' gi higni mana marom ka, manyiso ni higni masetiyo te idhi thich oko. Koro iyudo ka ji ne nigi paro mopogore opogore e wach Adani. To king'iyo malong'o, Cleopas, gima duong' en ni sani kit gedo mowinjo bed ni, development mowinjo bed ni watimo Kenya ka, nyaka wayud joket mwandu. En mana ni process mar kelo gino ema nyaka bed ni otegno kabisa kendo ochiny. Ng'ineno sani expressway ma koro watiyogo. Expressway otim e yo manotim godo mane itimo godo Adani ni. Manyiso ni ok oyud ng'ato kata oyud kambi moa China to obiro to owacho ni wadwa geronu kaendi yorni, kaeto ibiro chulwa mos mos kuom higni malach makalo kama. Mano ok en mpango marach, nikech sani ineno ka koro wan kode. En mana ni gigi seche moko nyo mibadhi donje, nikech koro kata king'iyo expressway